To wadhi anene kaunti ma Migori en ni Women Rep ma Migori Dr. Pamela Odhiambo wacho ni koro jakom mar duond bura mar ODM mano John Mbadi gi osiepene koro wuondo moluor Raila Amolo Odinga. Dr. Pamela ma bende en loso gwenge mag Nyatike wacho ni Mbadi gi jogo goya goge ahinya ewi wach mano mar chiwo oboke machiel kachiel e kinde mag welo mar duond bura kowacho ni mano ok gima ni kare nikech duond bura mar ODM en kuma ong'ere gi demokrasia kaachiel to kod yorno maler ahinya. Pamela ma bende dhi laro kom mar gavana ma Migori kochopo higa manyien wacho ni koro ODM onego mi jokanyo mekgi thuolo makare kendo ratiro mar walo mar kedo bendo gi yier jotelo madwarore kendo weche wacho ni Mbadi go dhi kelo yomyom ahinya e duond bura mar ODM pono ni koro dhi nyime to kode gi nyinga iluongo ni John Okoth. John Okoth an retired assistant chief mar Olwalo sub location to kende location mochiw manyien kama sirkal ochiwo manyien ka. Ago erokamano maduong' ne jotendwa momiyo wayudo gima wayudo sani division marwa mochak manyien kendo wajiwe kendo wang'eyo ni wabiro timo matek mondo mi ji oriwre mondo mi wager division marwa manyien kaachiel gi location gi sub location mochiwnwa sani. Wadwoko erokamano ne mheshimiwa, wadwoko erokamano ne Eric Okeyo mabende omiyo sani koro wantiere gi nyasi machalo kama. Omiyo kuom tich sirkal ageno ni wabiro timo matek mondo mi wager divisions momiyo manyien ka kod sub location manyien ka. Erokamano. An Mama Elsa Mwaya mar Central Nyakach Division. Amor ahinya kuom division mwayudo odiochieng' ma kawuono kendo wamor ahinya kuom jaduong' Eric Okeyo motimonwa maber momiyo wayudo gima ber machalo kama. Koro wan chakre kawuono wang'eyo ni wan gi division wa gik mabeyo wabiro yudo kaka mine, wang'eyo ni wan kaka mine kawuono wachako ngima manyien e Central Nyakach Division manyien. Omiyo Nyasaye ogwedhnwa jaduong' Matiang'i kuom biro Central Nyakach waka kendo kamoro amora jotelo duto mobiro ka Nyasachwa mondo ogwedhgi. Erokamano uru. Luonga ni Benta Atieno Chieng'. Odiochieng' ma kawuono amor kuom nyasi motimore ni. Gimotimore ni ok ne wang'e ni nyalo timore to kuom ng'wono mar Nyasaye Ruoth okelonwa Matiang'i e Central Nyakach Division wa kaendi. Kendo nyasi motimore kawuono ni wamor, wang'eyo ni gik moko duto biro dhi maber to wan kaka mine wang'eyo ni wayudo lokruok e Nyakach ka. Kendo wang'eyo ni dongruok mar Mama Matiang'i biro kelonwa Nyakach ka biro bet maber. To Eric Okeyo Nyasaye mondo gwedhe kuom gimotimonwa kendo en wuoyi maratego ahinya, en wuoyi matiyo matek omiyo wayudo division Nyakach kendo warwako kuom mor. Erokamano an iluonga ni Charles Ochieng', awuod Nyakach ka, an achiel kuom youths mae Nyakach omiyo ok anyal weyo mok ago erokamano ne jo Nyakach kuom gimotimore kawuono ni. Amor kuom wuodwa Eric kuom tich matek mitiyo ka wambe jatelo maduong' nyalo donjo e gweng'wa malich kama kendo wamor ahinya wagoni erokamano. Nyasaye mondo gwedhi, ok anyal we mok apuoyo Mheshimiwa Duma kamoro amora ma intie. Aneno ka urako jatelo mamor Fred Outa jatelo maduong', agonu erokamano maduong' kuom mako jatelo, umako rugi jatelo kendo wamor ni kamae kaka en kaka ne Raila owacho 100% ni biro bedo kama nyaka giko kendo wamor ni wadhi chopo kanan gi kwe. Erokamano.